aparo ni dibedie gima ber kabisa ka owe obila utimo tijgi e nonro ni, nikech ing'eni juma mokalo nwawacho ni ng'ata mapani nigi gimoro amora mong'eyo to choma obila ter to wacho ni anta ng'e gima kama bro konyo malich molodhi goko keliare na ng'eyo wawinjo kidwa konyo familia maro ng'ondo were tidhir polis tigo dhogi kanyo nikech nyi neno kata ka pani nen tich adek tich ang'wen ka obila wacho DCI nigi goero kamano ne familia maro ng'ondo to gi jopiny mose chopo momiyo gi weche makoro konyo gi kendo miyo gi yot e timo nonro ni ber mokalo emomiyo an pod akwayo ni owe obila mondo timang'owa tijgi ka in ja siasa ka in ja piny ting'e gimoro amora nikech ne wawacho ka ni piny luo sewito jotelo mang'eny e yore makoch kama ma obedie mogik to ma bedo mna mogik ka ng'ata manigi lipot moro amora manyalo konyo nonro no otere kumowinjore mok nogogodo kor piny kwa biro eliel gik mana winjo kiwacho chieng' tich abich eliel wacho motelo ne ja siasa ikomna gi jo siasa wetene gine magi budho kode gine magi tiyo kode gine magi bayo kode gine WhatsApp group achiel so gine magi ng'e maber